owinjore bed ni timore. Nitie nyaka chik molosi milongo ni assumption of office. This assumption of office, the committee no ero tije maduong' en ni ka yiero osebedo to jogo eko moyier sana sana e migawo maduong' mar president, wabedo kod president manyien, ere nikech ere migawo mwanyalo kawo kata gik mwanyalo timo nyaka chopi koro kawo office mobed kaka president. Nikech wasebedo wadhi fuono kaendi ni kwaseyiero IBC omi teko e pend chik mondo mi oland lendo makende mar yiero mar president bang' ndalo abiriyo kata ei ndalo abiriyo within 7 days. Ka gisetimo kamano to chairman timo gimiluongo ni written notification. Onyiso president kata ker mantiere telo sani kaachiel kod chief justice ni maendi e ng'at moyier. Kasto kosetimo mano to timo gimiluongo ni gazettement e oboke makende mar sirkal. Ogoyo chapa nying ng'atno ero kaachiel kod deputy president moyier mowach ni magi e jok moyier. Koro sama oselando mosetimo declaration of result to koro assumption of office committee chande kata mar transition chande gichako tichgi. Tich mokwongo ma gichako timo en ni ging'iyo ni road notification cha osetim, a gazettement osetim. Ka gazettement osetim to nitiere administrative issues manyaka tim. Gi keto security e yo makare kuom jogo eko moyier. Kosemigi security to ging'e ni to within 14 days